Lydia Okeyo. Luoro nitie ni somo dhi bedo gi ng'ikruok e skunde mag piny owacho kata obedo ni iyepo chakre odiochieng'no ma kiny. Man kaluwore ni nyaka sani pok skunde oyudo omenda mar somo moromo. Chakre tam ma okwongo, omenda mar somo ne japuonjre ka japuonjre osebed ka ioro ma orem gino ma osekelo wich bar ne tend skunde. Judith Omondi chakonwa chenro mar achiel gi ripodno e yo machal kod mae. Ikwano seche koro to skunde yepo ne tam mar adek. Tam ma itimie penj mag gred mar auchiel kod ochiko ne skunde mag primar ka skunde sekondar to timo penj maduong' mar KCSE. Tamni kata kamano biro bang' ywaruok e kind skunde mag piny owacho kod migawo mar somo e wi omenda mar somo. E giko tam mar ariyo thoth skunde ne oloro chon ahinya to skunde sekondar nikech onge mar omenda mar keto jopuonjre e skunde. Ne omigi geno mondo omigi denyuok nyaka tam mar adek mondo giyud omenda mar somo. Singo ma giseche to gidokie skul pok ochopo kare. Kwedo okang' mamalo sirikal mosebedo ka lewo gi pesa ma itero e skunde miluongo ni government capitation, free secondary gi free primary. Sani skunde idhi yaw next week. Seche midhi yaw skunde gi, principunde gi HOIs ywak ni pesa pok oor. Term manokalo cha mar ariyo, skunde nolor nikech pesa ne onge. Ne skunde olor kata tarik monego bed ni iloro e skul ne pok oromo. Kawuono wantie dwe mar aboro. Ok owinjo bed ni ne wakia chakre January ni biro chopo dwe mar aboro nitiere pesa mowinjo bed ni ioro e skunde. Manie kelo pek ne jopuonj, kelo pek ne jopuonjre, kelo pek ne jonyuol bende. Tamno bende ema ne ywak obedie mathoth e wi omenda ma ikwayo jonyuol e tok chik. Tim mar riwruok mar Kuppet ywak ni kamoro ok nyal rumo po ni piny owacho ok oloko pachgi e wi chwalo omenda mar somo ne skunde. Miyo principunde obiro gi illegal levies. Illegal levies gi omiyo fee structure odhi malo. Jonyuol mang'eny onge nyalo. 3/4 of nyithindo mane nitie skul pok otieko fee. Koro principunde mang'eny osebedo ka kuodho mos mos ni nyithindo gi biro biro to giduoko gi ot. Mano nyiso ni onge somo madhi timre this week kata next week. E tamni ma owinjo timie penj madongo, luoro nitie ni jopuonjre nyalo biro timo marach e penjgo kaluwore gi weche mag omenda masiko kelo midhiero. Magi dwaro preparations nyithindo duto mondo obed e class. Ok nyal timre ka principunde biro oro nyithindo ot. Ok nyal timre ka sirikal pok ooro pesa ma principunde nyalo riko godo materials mek exams, mibiro tim godo practicals, mibiro tim godo kaka itiego gi godo gimiluongo ni revision. Ka ok wapangre ne, ka sirikal ok oketo pangruok motegno mar somo, to biro kelo ng'ikni ma biro yudo kata mana kaka nyithindo mowinjo bed ni yudo weche mag somo mondo mi okonyre e ndalo mabiro, biro kelo pek kata kaka economy mar Kenya biro dok chien. Magi biro e kinde ma jopuonj mag junior sekondar bende ywak ni jopuonjrego ok yud somo madwarore kaluwore gi siasa manitie e kind telo mar skund primar marito skunde mag junior sekondar. Ywaruok ma gikoni nyalo duoko piny rang'iny mar somo ne jopuonjre mag junior sekondar. Decisions on resources and planning are made at board of management. Yet, junior school teachers remain underrepresented. With autonomy, JS teachers will, 1, secure fair allocation of resources, participate in tendering and planning in line with the law. Management affects so much, even the content or the delivery or the implementation of the curriculum. So at the moment, we have been running, for example, a survey across the country as an association, collecting views of different junior school teachers, and many junior school teachers are in conflict with the administration. Migawo mar somo nyicha osingo ni weche mag omenda ibiro tieki e tamni, kata bed ni migawo mar omenda to koni onge omenda ma oromo mar siro somo maonge chudo ne jopuonjre kaka osebedo. Judith Omondi, Ramogi TV.